ogolo nya kon my behalf tan mana ore gik mano wacho kabina yie mano rach namba 1 wacho gima Kalonzo dhi mo Uganda mano gima ok nyal konyo bed president nade tere ok onyal oduogo rewre kwa en achiel kuom jogo moyier mar peacemakers dhi mana kelo kwe kini gi Raila ka John Raila gi tik wanza ok nya dhi kuchi loso oko to chien kata we ka kethore ipana ng'o motamo Kalonzo donje Azimio la Umoja joma ne oluore mawuonde nyiso no chop nyaka debe dhi nono yawa dong en gi ji ng'age ni gin ji adi 2.5 million followers mano latest when songo mar when winjo today wacho ni followers en go 2.5 ori gi Kalonzo gini wakawo penjo machielo Karailo bedo chieng' mo wetieko penjo asewinjo penjo Karailo beda president ne pap awuok Kisumu Kondele iwinja Gitienda ng'any achiel kachiel hotel machopi tachiemo ka ng'ato penja nire pesa tawuoyo gi dholuo kipenja ne wuoyo pesa tawuoyo gi dholuo ok giwinjo dholuo baba State House will pay songo manoko go kigiwinj ng'at mo mak Kondele kinego ogo ma gudi machunyi ogudo gimo konye wacho ni en gi kuch baba kik seme kapok ogoyo koro nyaka sama biro kane aweke kage chak mondo kik kuracha ba moko go